Machiegni janeno marwa kaka wuono dichieng' ma kawuono antie kamoro ni Ndhiwa Osuri Kanyamua. Kawuono adwa romo gi japur miluongo ni Nicholas. Nicholas ni elony korka pith mar olemo mar rabolo. Gin ang'o ma in iwuon ing'eyo e olemo ni? Ang'o miyo daktari nyisi maber ni odiochieng' kikal ni kapok ichamo olemo? Yena mondo akaw thuolo mar rwaki e chenro mar jumani kaka pile luonga ni Alori Nyakabla. Machiegni. Machiegni. Japur makawuono. Inade? Anti maber. Gimani? An maber. An be Ruth Rita. Kamano. Ngimani ber? Kabisa. Mosuru gi wuoth. Onge matek, wasechopo, dong nwa pango. Machiegni. Erokamano. Koro kawuono puodho ang'o ma wantie godo puodho kawuono? Kawuono wadhi ng'iyo pur mar rabolo. Koro ka wang' wuotho ka, wadhi bedo kod yore mantiere diere kanyo, e rabolo, wantiere kod yore ma wang' maluwo. Ok oyiene ng'ato mondo onyuol kuma opogore gi kuma nitie. Koro kwa wuotho to wang' donje e puodho gi kucho. Ang'o miyo utimo mano? Mano watimo mondo kuma rabolo nitie, wadwani mondo lowo obed mayom mondo wayud kaka tiend rabolo nyalo lak ka donjo. To sama lowo tek, iyudo ka koro tiend rabolo ok dong ka ni thuolo. Kamano. Ei rabolo kae ok inyon kumoro amora. Omiyo gisani adwa yo mosiemna ni kae madwa luwo. Nicholas wacho ni wadhi ma kaka ipange ni. Kaka wapange no. Wadwa rarunde iye. Wadhi. Wuotho mane wane. Koro mae ma yo mwadhi go kuro next. Ang'o manomi motivation kata mijing'o mineno ni ber mondo ipidh rabolo ni? An gik moko ariyo manojiwa kabisa morwaka e pur mar rabolo. Namba achiel, ne aneno jowetena kaka pidho rabolo kendo ayudo kit nweng'o mane giyudo. Namba ariyo, gimachielo mochako jiwa en ni adwaro achiel kuom yorena mag yuto. Aneno ni rabolo nyalo bedo achiel kuom yora mar yuto. Kamano. Erokamano ahinya. Ka nichako gi tielo adi? Kachako to nadwa chako matek ahinya. Nachako gi tielo 450 e puodho mar eka achiel ga kwota. Koro kachako to ne ok an gi kodhi, achaka kamano ka anena ni ber mondo mi apidh rabolo. Koro nadhi akunyo bugni mokwongo, akawo jumbe 2 ka kunyo bugo. Koro kasetieko kunyo bugni to awuok adhi ir japur moro ma bende gi seche kono ne ok ong'eya. Koro kwang'ere kode to anyise ng'ama an kae to yie mondo mi okonya. Koro nomiya tielo 450 duto ma biro mapidho. Kasepidho to koro achaka tich kamano. Koro puodho ma wantie kawuono ni to en samba machielo mar 2, eto koro kodhi nagolo mane puotha kucho ka koro akelo ka. In iwuon ipidho kidienje adi kata varieties adi mag rabolo? An gi varieties 3 mapidho. Namba achiel, an gi variety ma itedo, to kae to mikuogi antiere go varieties 2. Wantiere kod ng'ombe ka achiel kod miluongo ni Island F1. Makamano. Erokamano ahinya. Spacing kata nafas mar rabolo bedo nang'o? Kwa chako kanyo to wachako kod bugo. Bugo bedo futa 3 lachne kendo futa 3 kadhi piny. To mano mani lope mag lwala. Wantiere kod lope mag anywang' kata black cotton soil ka achiel kod lowo mar lwala ni. Koro kuma wantie ni en lwala ema dwa chiwo godo ranyisi. E lwala ka ipidho rabolo to bugo bedo futa 3 kadhi piny kae to futa 3 lachne. Koro sama obedo futa 3 kadhi piny to sama ikunyo fut ka fut to ipogo lope ka lowo migole fut mokwongo, ipogo lowo migole fut mar 2 kendo ipogo lowo migole fut mar 3. Koro lowo migole fut mokwongo imedo kod farmyard manyiwa kata mbolea manyadala maniseloso kae to en mang' iduoke ka ang' ipidho rabolo. Kamano. Kae to koro kwadhi e spacing mane kind bugo gi bugo to bedo mita 2 by 3 kata mita 3 by 3 to bendo luwore mana gi varieties. Varieties maboyo nyalo dhi nyaka mita 4 by 4 to varieties machieko nyalo bedo mita 3 by 3. Gin management practices mage ma in iwuon kaka japur itemo ng'eyo kama ke yud yuto makare? Management practice mokwongo en ni sama wapidho kodhi, ka wasekawo kodhi ni wadhi pidho, wachwako pi maliet. Ka wasechwako pi maliet mowalo, to wanyume tie rabolo mwadwa pidho cha kuom second 15 kata nyiriri 15. Koro kwasenyumo tie rabolo e pi kuom nyiriri 15 to dhi nego tuoche moko mane kodhi cha nyalo donjo ni godo e puodho.
Mondo iyud yuto makare, tichakore kod kodhi. Ka ing'iyo kodhi mar rabolo, nitiere chandruok kabisa kendo ka ang' owuotho ei puodho ka, to wang' na inyalo yudo thuolo mar ng'eyo weche moko kuom kodhi. Nyaka kuong ing'i kodhi maber midwa pidho. Mokwongo kodhi mar rabolo ka idwa kawo, to onego ikaw kodhi ma kizungu luongo ni spear shaped. Tiende ni ka ing'iye, to king'iyo ite ka, to chalo gi tong' mar spear michuogo jini. Koro kisekawo kodhi maber machalo kamano, to kabe to onego bed kodhi matin. Mane kodhi ma ka ang' odongo bang' higa moro achiel, to ang' odhi miyi yuto maber. Koro namba achiel mondo iyud yuto maber, en ni ng'i kodhi maber. Namba ariyo, tim management practice maber. Management practice gin mage? Wantiere kod doyo. Koro ka idoyo to tim doyo maber kendo tim doyo regularly. Kae to kiwe doyo, practice machielo en lwero kor rabolo. It rabolo konego bed ni bedo ni owang' kata ni otuo. Koro sami timo mano, ma ilwero it rabolo, bende rabolo dhi to miyi chiemo maber. Kae to sama ang' ogik ni koro rabolo osebedo rabolo ma koro oseolo, onego bed ni igeng'e mondo obed rabolo mangimane ber kata ma healthy, ma koro ka ang' idhi uso, tiyude yuto maber. Kamano. Erokamano. Rabolo dwaro pi marom nade? Pi ma rabolo dwaro, e lope mag lwala, rabolo ok dwar, odwaro pi mang'eny to ok machung' e tiende. Ka pi ochung' e tiende, to ang' tiende cha tow kata tuoche moko donjone. Koro pi to dwaro mang'eny ndalo te, lakini ok obed pi machung' e tiende, obedo pi maringo ei puodho. Koro tiende ni ka ipidho rabolo, to kiyawo ne bugo, iyawo bugo to sami pidhe cha tiwe bugo moro machalo trough e tiende. Koro sami we bugo cha to pi dhi chokore e tiende kacha, kae to ka en lo mar lwala kaka ma wantie ni, pig cha sink kadhi ei lo. Kae to ka en lo mar anywang', tibedo kod mtaro matindo tindo ma pige nyalo ringo ka ringo ei puodho. Challenges kata midhiero magi ma in iwuon kaka japur isekale? Midhiero ni makale kaka japur, namba achiel en onge mar pesa. Samoro kaka puodho machielo mawacho ni nigi tielo 450, iyudo ka nitie pek kabisa mar yudo pesa midwa tiyo go iye ka. Idwa ni mondo idoye sa ka sa mondo mi puodho dong' ler. Koro sami onge pesa, obedo chandruok. Namba ariyo, ka puodho koro bedo duong' ahinya kata rabolo ng'eny, to chiro koro chako bedo shida. Kuom ranyisi wakawo ni intiere kod rabolo 400. Rabolo 400 kata kopo ni 80 tegno dichiel. Kuma diter rabolo 80 dichiel iyudo ka tek. Koro chiro ma kuonde wagi nyalo mana yudo rabolo madhi 30, 40 e juma. Lakini kigik ni in gi rabolo ma koro nyalo golo kata rabolo 100 e juma, tiyudo koro market bedo problem kabisa. Value addition moro amora ma bende yudore e rabolo? E value addition nitie ma inyalo tim kod rabolo. Ma okuongo mwayudo en itene, it rabolo motuo ka ing'ado, itiyo kaka mulch kata gima itiyogo mondo mi wakan pi kata moisture mar lo. Koro wanya tiyo kode kaka mulch, mano wanyalo timo kod it rabolo. Kae to wan kod kor rabolo ma wanyalo tiyogo kaka chiemo mar dhok. Nyalo kawe tibete kae to dhok chame, mano value addition mwanyalo timo kod kore. Kae to wan kod value addition mwanyalo timo kod rabolo ma osechiek mocham, koro pote cha wanyalo kawo to watiyogo e compost, kata wanyalo kawe to wakete kata e rabolo kanyo, to en mbolea kabisa. Kae to aparo ni mage mwanyalo wacho kuom weche mag value addition matin mwatimo ka. Mana kamano janeno maro, watieko kidieny mokwongo, wadwa kawo rusa moko mag dakika moko machuok, aeto bang'e waduogo. Kik idhi mabor. Teacher Beach kochakore sang'wen wakelo ni ngoma mobedo pretty design makare. Ramogi TV biro kanyakla kaachiel kod Ramogi Radio kama bende stima riwore kod pi. Yawanya wauntie kikubed mabor nyaka Ramogi nikech kae e kuma iyudo gik mamit kabisa e Ramogi Night Disco. Maintain your position. Idi udakanyo kika fire gudi local instrumental wawachoni kete manaka. Teacher Beach ka Teacher Beach sang'wen otieno. Okinyi kokinyi ka piny oru.
Oganda wuok oko mar timo ohala. Ohala ber. Ohala chakre iwi. Johala matindo koda madongo giduto giwuok to gintiere e yor manyo. Nyaka ibed gi excellent customer service. Tim kinda moloyo gimoro amora. Wabiro menyo ni ohala mopogore opogore. Atimo ohala mar branding. Watimo ohala mar hotel. Atimo ohala mar agrovet. Ka wamenyo ni lony madwarore mondo mi chakgi kendo kaka inyalo tayogi e yo makare. Technology ose present very good opportunities. Bende wabiro loso e wi keto mwandu. Ng'ama timo ohala to onge mwandu to mano ng'ama ok jo ohala. Mano ng'ama rawe ohala. Tudri gi Cleophas Oluoch tich ang'wen ka tich ang'wen saa 1:45 otieno mana e Ramogi TV. Wuoth e chuny kit ngima, puonj kod timbe. Kane iyiero ng'ato ni bedo ruoth, to nyaka nobed ng'ama kawuono iluongo gi kisungu ni tall, dark and handsome. Wakelonu sigendni mane ok wache wi anyuola mopogore opogore. Chakre nam nyaka e alwora ma ji odakie. Chik ochano ni ng'ama dhodho nyathi e kore ok kor gi rom gi dhako wadgi. Ne kaka timbe machon ne okalo e tieng' ka tieng' kendo kaka ne gin kido mabeyo ahinya. Wamielu bul, wawero wende wa moko mag oganda, kendo wawero wende wa moko mag paro. Wamiyo giwa luor kendo wanono adiera mamiyo waduto wabedo kanyachiel. Desreuru mondo ubed jok makare. Mana adier. 111 Ngeso ka ngeso saa 1:45 otieno. Fweny ngima maber e wach Nyasaye kanyakla gi wende majiwo chuny ahinya. E Injili ngima. Chieng' ngeso ka ngeso kochakore saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wamiyi sabato maler kendo mamalo moloyo. Kod wende mamoro chuny moa kuom jothum mihero kendo gi jokwath ma pacho ka. Nyasaye wuoyo kodi kendo wuoyo koda ni kik iluor gimoro nikech an kodi. Sabato tutapumzika milele yote. E Injili ngima, ngeso ka ngeso chakre saa 2 okinyi e Ramogi TV. Wazishikao amri za Mungu na ushuhuda wake. To nikech iwacho ni olemo nigi kinde ma bende onego bede puodho. Kawuono odiochieng' obedo odiochieng' maber. Wayudo olemo ma bende ne rito warita. Koro kapok ikayo rabolo, ang'o monego bed ni timo? Gisani already waneno ka nitie pot rabolo ma bende osetuo kae. Nicholas, inyanyiswa gimomiyo gigi ni kae tang'o miyo ok onego bed ni gibedo ka. Erokamano, gima chielo ma jawinjo onego ng'e kabisa kata japur onego ng'e. Waneno ka ji mang'eny e puothegi kata e sembnigi ka ging'ado rabolo kata ka ging'olo it rabolo nikech nosewacho ni it rabolo temo tuogi ok onego bed ni bedo kanyo nikech gin tuo. Koro kwang'ologi to ng'ato yudo ka ng'ologi okelogi oketogi ogang'ogi aganga iye ka. Koro wan seche duto mwagolo gigi tie rabolo onego bed mabor gi buya kata gi gimoro amora machielo ma ok buya onego dong' koler kaka olerni. Koro mane momiyo gigi ok wadwar ka mondo tie rabolo dong' kachalo kamano. Gimomiyo dong' kochalo kamano en ni nyathi rabolo ma wuok manyien kata mati onego bed ni oti oyudo ka oti kuma ler. Koro mane momiyo ka onego bed ni ler. Koro gimachielo ma wadwa timo kae en ni wadwaro mondo waka raboloni. Koro kwa waka raboloni mae procedure mwadwa kaego. Namba 1 wadhi ng'ado it rabolo ikuongo ing'ado oko. King'ade oko tipede piny. Wadhi ng'ado kama. En ben gi design ming'adego. Wang'ado. Nwawacho ni gidong' 3 kata 4. Koro dong' ineno ka it rabolo modong' kane gin 4. Waseng'ado 2. Mar 3. Wang'ado to waketo piny. Kae to mar 4 to wapedo gi piny.
Ang'o mi ipedho gi piny kama? Koro wapedhe mondo sama ang' wagolo olemoni ka to wakawe to wakete kucho yweyo kucho. Ok onego bed ni olwar alwara piny? Ok onego olwar alwara piny. Wabedo gi ji madhi make, kose make tikawe tipile kacha to yweyo kanyo mondi. Kamano. Koro gima wadwa timo en ni wadwa bedo gi jomoko, ji ariyo ang' ne make, kaeto ji ariyo ng'ato dhi mako ma sama ang' itong'e, nikech kitong'e to onego bed ni ikwongo igoye matin gi ka gi toke koni, kaeto okulore matin kokiyudo kaka ing'ado ka, nikech kitho ng'ada ng'ada gi malo kucho samoro inyadhi mi ng'ad nyaka olemo. Machielo mako koni kamano. Koro wago ka gi malo kaeto uywayo. Koro gisekele piny, Iweyo ubedo kamano. kama Yes. ing'ade nus mondi ok dichiel. Ing'ade dichiel. Ing'ade matin kaeto iywaye to jogo make. Ka jogo osemake, koro wang'ade kamano. Koro ka gisemake achiel kachiel, gikele nyaka E ite ma koro ka gikele piny ka to obedo kanyo. Koro gimitimo en ni ichako iduogo kuom ma. Koro ma kiduoge, gimoro amora mwagolo kuom rabolo ka wadwa tiyo gi ma kaka mbolea to wang'ade matindo tindo, nikech sama ikawe iweye maduong' kamano ok odhi kawo thuolo matin mondo mi otow mondo obed mbolea, nikech odhi bedo mbolea mana kotow. Koro mondo mi otow wadwa ng'ade matindo tindo. Koro kwang'ade matindo tindo kamano, koro kong'adi to jowa ka koro kawo keto keyo gi keyo kamano. Kaeto kiseng'ado modong' kamano, mamalo ka pek orumo, to mita achiel kowuok piny e kuma idhi ng'ade kor rabolo gi kanyo. Gimomiyo ing'ade mita achiel en ma. Ibiro fwenyo ni rabolo ne golo chiemo e tiende to okelo ni olemo malo ka. Koro en to pok ong'eyo ni ng'acho owuok. Gini ofwenyo mana bang' juma achiel. Mane sama rabolo fwenyo ni nogolo ng'ato. Koro ndalo te en pod odhi bedo mana kochoko chiemo to okelo. Koro ka ning'olo ma tiwe kama, to odhi kelo chiemo gi ka, to koyudo ka ng'ato ng'ka to kawo to duoko giel. Koduoko gi to ok kony kata jogi. Koro sama ing'ade gi ka, to ofwenyo mapiyo, ok ochop kocha. Koro kofwenyo gi ka ni ng'ado ni ng'acho osedhi, mano pidho chosedhi, to odhi kawo chiemo gi tuduogo ne jogi. To kobudho ahinya no odhi nyaka malo kucho, koko ofwenyo ni chiemo onge, to kawo to duoko e tiende, okane e roots. To ka ofwenyo gi ka, to kawo to miyo nyithinde gi to chamo. Koro gimachielo en ni rabolo ni mosetong' ni tek ni iseneno ka rabolo on, kik iyiene mondo en bende obed gi nyathine. Like kopone ni koka eboda nyuol sama osenyuolo nyathi ka, koko dwa nyuolo ni nyathi moro bende makoro biro dongo. Kosegolo olemo kata osegolo fruit, to ok onego bed ni wayiene mondo koro nyuol nyathi. Koro nyathi moro amora madine kuonde gima nowuok kuome mathin ma koka da wuok sani sama osetong'o ni koro igolo. Koro jomoyiene gi nyuol gin jogo. Wan gi madha makoro watong'o, wan gi dota makoro bedo ma, kasto grand dota. Koro magi gin grand dotas ma koro nyikwaye. Koro nyikwaye ge makoro wayiene gi nyuol gi nyige. To en nikech koro wasetong'o gima ne wadwaro kuome, ok wachak wayieno bed gi nyathi. Koro kitong'e 1 meter, iwacho 1 meter. Mita achiel kowuok e lo. Koro makuru gimako kamano. Kaeto giting'o. Giketo piny. Ichaki. Koro piny kanyo kosebire, to kaluwore kaka wapogo puothwa ni, wanyalo tiyo kode oula ka, mondo geng'nwa pi kik pidhi gi lo, wanyalo weye ka. Ama kwada tiyo kode kaka mbolea, to wang'ade matindo tindo. Kane wadwa tere ne dhok mondo chame, to bende wabare kama. Partitioning bedo mopogore. Bedo mopogore. Kitere ne dhiang', to bedo kama. Koro magi ma dhok dhi chamo. Kane en mbolea, kane en mar oula, tiwewe kaka en no. Ka en mbolea, to wang'ole matindo tindo mondo otow.
to ok obed mbolea tie rabolo, obedo mbolea oko mar rabolo. Ma waseng'olo ni waweye ka kuom thuolo mar juma achiel kende kaeto watong'e. Koro bet kae 1 week. 1 week. Kaeto wadhi tong'e. Igole gola te koro. Igole te, koro igole gi piny. Kendo mano e gima chielo ma koro adwani mondo anyisi ni mtie mane wasegolo ka man gi juma achiel, ere kaka igole. En bende ok thogole agola, en bada nyisou kaka igole, onego obed gi buru kata lowo motuo ma iketo ni sama igole no. Koro achiel kachiel wanyalo dhi moro nitie kacha mane osetong'. Kae koro gima chielo mane wawacho ma wadwaro mondo owuok kabisa mondo jawinjo ng'e en ni wantiere kod sakas ariyo. Nitie ma mineno kowuok matin ni kaeto wantiere kod mae bende. Ma ineno kaka owuok to ite chalo tong' kaeto maa ite dongo. Koro ma ite dongo ni ok en saka maber, en ok onengore ipidhe. Mae monego berre wakaw. Koro ka wakaw maa mondo wapidh, ka ok wadwar ma nikech rabonde bende ok dhi wuok maber, en wagole. Koro wagole kama. Ka iseng'ade to nikech odhi wuok mondo mi ochak oti kendo, onengore wachuoye gi kede. Ichuo chunye ka gi kede mondo miyo sama ichuoye cha koro ok ochak oyud thuolo mar dongo kendo. Koro kiseng'ade to wachuoye gi kede kamano. Mano koro nyiso ni ok oti kendo. Koro ichuoye gi kede mondo kik ochak olodhi. Koro ka wabiro kuom mae ma wadwaro mondo koro dhi opidhi, ma wadwaro kodhi mantiere kod ngima maber, kodhi ma ka japur otero e puodho to dhi miye chiemo. Ne wasekunyo tiende kod jembe. Koro ma wagole. Bet kotek matin. Mane wacho ni spearhead cha. Yeah. Kodhi maber. Yeah, mae kodhi maber. Koro ka wagole kama to bugone onengore waik matin. Nang'o miyo watimo kamano? kamano? En ni miyo ni dwaro mondo chak onyuol. To konyuol gi wiye ka to ok odhi nyuolo nyathi manyalo bedo gi ngima maber. Koro kwa waike matin tineno jogi gidhi bedo joma nigi ngima maber ndalo mabiro. Koro ok waike te, kaeto ka bende nyaka waike mwane ni kidonda ni waiko te. Kech kwa weye to lwang'ni dhi fuyo kanyo kaeto kelo kudi ni. Koro kamano to waweye. Koro kisegolo kodhi ma in godo e lweti, ere kuma wadwa dhi pidhe? Koro wach machielo kwa wasegolo ma, gima chielo motimo namba achiel en ni magi tiende negi ok onego dhi gi puoth ng'ato. Jomoko paro ni ka rabolo dhi gi tielo mang'eny to koko dhi moko kono. Kisegolo kodhi ni, tielo ni, to gol gigi kama mibeti. Beta migolgi magidong maler kamano. Koro ma en nyathi rabolo maber kata kodhi maber mwanyalo dhi pidho. To koro ma variety mane? Ma ng'ombe koso Highland F1? Highland F1. Koro en odhi loso kodhi maber. Koro ma e kodhi mar rabolo monego bed ni ng'ato pidho to ok machielo cha. Ka ing'eyogi to nitiere kod pogruok. Ma e mwaketho cha, ma ok wadware ni gima onyalo timo. To ma to man gi quality. Koro sama ing'olo rabolo mang'eny kidwa dhi pidho to iseng'olo kodhi gi misombi kele puodho. Kaw kodhi gi e puodho kanyo ket kendo. Tiket kata sufria maduong' mar nyuol ber. Tichwak pi. Koro kisekaw gi te tinyumo gi kuom seconds 15, nyiriri 15 inyumo ma e sufria kuom nyiriri 15 pi maliet. Kae tigole mondo ogol tuoche. Koro kuma maber kodhi mwakaw ni onge tuo. Ka kodhi man gi tuo to nitie gik moko miyudo kodongo kuome kama. Koro kuma maber kodhi mwakaw ni onge tuo moro amora, ongima. Koro kata kitere puodho to ok odhi chando japur. Kamano. Wach mogik ne janeno wa makawuono ni. Wach mogik en ni pur mar rabolo
en gima ber kabisa kendo nyalo konyo ng'ato. Ng'amo amua ni dwa donjo pur mar rabolo ber kendo wajiwra joma mondo wadonje pur mar rabolo. Jawinjo bende nyaka ng'e weche moko ni kik opar ni en thuolo malach ahinya ma rabolo kawo mondo mi igol rabolo kata mondo ipur rabolo. Kech nitie ng'ato ma kinyiso ni gini dhi kawo higa achiel to oneno ni bor ahinya. Koro aparo ni ka ng'ato neno ni en gima onego otim to onego odonje. Nyaka wang'e wach moro ni tieng' moro achiel e ngimawa kae nyaka bed ni nyalo pidho olemo, kaeto tieng' machielo nyalo olo olemo pi, kaeto tieng' machielo nyalo lwero bede olemo kata bede yath kata bede yien, kaeto tieng' machielo ma koro gikni winjo mit kata ber mar olemo kata ber mar yien. Koro wang'e ni kata kwatimo to kik wane ni koro ni higa nok dhi yudowa kata ndalo nok dhi yudowa. Watim atima nikech kata konyowa wawegi to dhi konyo timo mabiro. Ng'ama dwaro nambana mar simu en 07 27 04 66 89. Olemo mar rabolo en olemo achiel ma bende thoth dakteche nyanyisi ni cham kaluwore gi vitamin gi potassium ma bende en godo. Gimar ariyo ma daher ni ng'e kuom rabolo en niya, ne jok ma bende samoro diher duoko dendgi piny, iwacho ni olemo mar rabolo ni en olemo maber kabisa. Mar adek, iwacho no mi teko kata booster mar energy, manyiso ni ne samoro jok mohero go orako thoth gi neno ka tiyo gi rabolo mondo mi giteko kama ka gitiek session mar orako ma bende gitimo. Gimoro kendo ma daher ni ng'e kuom rabolo en niya, kichame odiochieng' achiel at least 24 hours okonyi kata in iwuon kaka dhano ma bende tiyo kode. In kaka japur to samoro diher ni mondo wabi walimi, inyalo tiyo gi email marwa mar purgiohala@royalmedia.co.ke. Kata ne jogo ma bende nyalo hero oronwa ote, inyalo tiyo gi SMS marwa ma en 23600. To nikech piny ni olony, jogo bende nitie jomohero tiyo gi mbui. Inya yuda Facebook, TikTok, Twitter, kumora mora katiyo gi nying mar Lorino Mondi, Alori nyaka Black. Karuotho ye, wachak warom juma manyien. To nikech aya e puodho man golemo, to sak ma bende an godo ni adhi use siling 350. Koro adwa ni go kwan. Kuonde moko olemo ni dhi gi siling 10. Koro go e kwan kama siling 10. Kichako ni kwan 20, 30, 40, dongi nya ka 10,000. Ang'o mi idwa wuondri no kinya tiyo, kinya dhi e puodho mipur kama ke yud gimoro. To nikech adhi e chiro jo kama, donga tiyo matek. Olemo na ni be dhi duoko na pesa, adwaro teko. Koro ok dang' aus gima na wuon pok abilo. Wa confirm nu ni to be Highland F1 nani. Omito. Man kata ka adhi uso ne ng'ato, ta uso gima na wuon asechamo. Ang'eno gombe miluwo manego u. Manda los pesa jo kama.